goyo mbaka kod duond bura mar UDA. Kata kane class jie goro jie timo practical an koro kanya timo agombo ndiko agombo luok agombo rwakora. Japuonjre moro mar skul sekondar Mobambo dwaro kony e yudo lwedo mirwako tok miruti muocho lith lwetene. Nyakoram ga jonka moro mintiere par nyalo luwo weche gi heyonero embui mago ganda wantiere achiel kachiel embui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Bed koro nyaka giko nyinga Sharon Onga wantiere ka kod Lizo Tieno mabende konyowa e loko wach machiegni. Duond bura mar ODM biro bedo kod romo moyiedhi mar puodho chenro margi mar goyo mbaka kod duond bura mar UDA. Jakom mar ODM Gladys Atieno Wanga olando ni romo no biro betie ka gisetieko lorore piny Kenya mangima ka gichoko paro mar jokanyo magi e wi chenro makamano. Network mana gitimo kod jotelo johala rowere kachiel kod jodongo gi jolony makaluo. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga ne olando ni romo no moyiedhi kata Special National Delegates Convention NDC ibiro bagi mar miyo giteko mar goyo mbaka kod duond bura mar UDA. As a party, it will not end here. The consultations will continue tomorrow in Kisii. We will go after that to all the 6 counties of the coast. We will go after that to Kajiado, Narok, Samburu. We will go after that to Turkana. We will cover Nairobi, all our bases. And after that, we shall have a special NDC. Our ED Oduorongwen is here, where this decision will be endorsed. Hakuna decision itachukuliwa kutoka kwa dirisha. Kauloso motelo eburano. Ugai mar ODM Daktari Oburu Odinga bende no jiwo ni gibiro bedo e lai manyime mar keto winjro kod duond burano mar UDA moluore kod lek mar mane osenindo Raila Amolo Odinga. An ang'eyo ni jatendwa mar Raila nyocha nowewa ka wan e sirkal miluongo ni broad based government. To ok nowewa a broad-based government gimudho nowewa a broad-based government kawan gi 10-point agenda. Kato sebedo ni paro osewuok mopogore duond bura mar ODM kaluore kod yo magidwaro luwo ka gichomo yiero mar higa mar 2027 ne giwacho ni mano konyiso ni gibarore diere kaka ilieko. Chama iko na structures and the decisions will be made through the relevant party structures, and once they are approved there will be no reverse gear. We will be moving forward on our way to Canaan through Singapore. Kanyo kora dong kaka Joshua mane kaka Jakom Raila nowacho ni wadhi Canaan, to an kaka Joshua abiro neno natero u Canaan kaka adhomne Singapore. Koloso e kinde romono Senator ma Kisumo Tom Ojienda ojiwo ganda luo mondo olos kod duol achiel kendo ser jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. One thing as a community, we must support Dr. Oburu Odinga together with the leadership, that we work with like-minded leaders, that we work with President Ruto to the next level, but we leave the party organ to ensure that the details of that relationship is worked in a document that will see us to the next level, because we must be part of the next government in 2027. Governor e county wa Migori Ochilo Ayako wacho ni nyaka kasro kod twak kaluore ni thuolo onge komedo kwa Uganda mondo sir Oburu Odinga. Ni daktari gwela jogi wan wasemi matoka mwaka moke osedhire koro ringo wan wasedonje iye mtokani ringa dhia uye ni ji odonje kose kiki donje. Duond bura mar ODM kiny tero romo mar choko pach jokanyo e county ma Kisii ka buche mamoko bendo chan tim e counties mopogore. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jatend kweth mathoth e od bura mar Senate kendo jakanyo mar UDA Aaron Cheriot okone duond bura mar ODM ni tend duond bura mar UDA oikore mar twak kodgi e wi lemo moro amora magidwaro ma oting'o kom mar jatend piny Kenya kod kata chenro mag dongruok magidwaro kapok gidonjo e keny mar siasa motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027.
Magwa ko pare kod abiriyo. Duond buche siasa osechako chapni koni kod kocha ka gikito ikruok. Riwruoge mag duond buche siasa bende kod geno motelo ni yironi. Duond bura mar ODM kaachiel kod UDA osenyiso paro mar tiyo kamoro achiel e yiero mabiro. Tutatengeneza njia ya kutengeneza coalitions ya 2027 kwa sababu sisi hatutaki kukaa nje ya serikali tena. ODM will not be an opposition party again going forward in Kenya. Jatend kweth maduong' mar Boma mar Senate Aaron Cheriot mani wegego mag midoti e kajiboso na East kama ne ochope nyasi mar choko omenda mar gero sikul, nyasi manolos kod jobona masuna East Junet Mohamed ne owacho ni kaka UDA gikore matwa kod ODM mondo giloso ruok mar duond buche siasa motegno motelo yiero maduong'. Nimefurahia ile maneno mmesema you are going to negotiate. Kujeni kwa meza kama ODM. Na ODM iko na haki ya kuitisha kiti yoyote, hata ya president. Kuja sema tunafikiri tuko na mwanaume anaweza Ruto, leta tukae chini kwa meza tuone. Hata kiti yoyote, come to the table and ask for anything. Kuanzia viti mpaka maendeleo ya wananchi. Tukubaliane na tukae chini, tuingie kwa kiwanja tunyoroshane na wanaume. Korka kod Boma Suna East Junet Mohamed ne owacho ni ODM nyaka ber kod adieri gigo magidhi yudo e piny owacho tok loso winjruok kod UDA. Safari hii tunataka kujipanga mapema. Tunataka kujua tunapata nini katika nchi hii, ODM inapata nini, ODM itaongoza wapi, ODM itafanya kazi upande gani. Kufika Disemba mwaka hii tunataka kila kitu iko tayari. Januari ikifika sasa watu wako kwa kiwanja, kila mtu iko na jazi yake, ile timu anachezea. Owacho ni ODM dhinyi me kod loso kamiti mabiro bedo kod lalruok kod UDA e yore mag loso ruok mar duond buche mag siasa motelo ni yiero maduong'. Wengine wanauliza mimi, mko na haraka gani? Haraka ni ya nini? Si msubiri, kwani election haijafika? Election imefika ama haijafika? Safari ya kesho unapanga lini? Jotelo wacho ni ODM osebedo kweth makwedo piny owacho kuom higni mathoth kendo sa ochopo mabende jokanyogo mag ODM nyaka koro winj mit mar bedo serikal. Sisi kama ODM tutakaa kwa serikali ya broad base mpaka 2027. Na baada ya hiyo kupitia party leader wetu Dr. Odinga tumeanza sasa mpango ya kupanga siasa baada ya 2027. Watu wengine huko Nairobi hawataki ODM ikae kwa serikali. Wanataka ODM ikae kwa barabara, wapigwe tear gas, wapigwe risasi, wapigwe wajao wakufe, na hao wanakaa ndani ya nyumba wakipanga mambo ya maendeleo. Hajui nyuma. Sasa ile Wakenya wanazungumza mambo yao, wanapanga maneno ya barabara, stima, maji, watu ya Migori pia lazima wakuwe ndani. Kama unafikiri barabara ni tamu sana, hata wewe ingia kwa hiyo barabara. Gimedo sejo siasa go mabende kwedo serikal mar Manyien kata broad based government. Na ukiangalia wengi wa viongozi wale wanatoka hapa eneo hili, wale wanataka kurudisha watu kwa barabara, ni viongozi ambao hawana track record ya maendeleo. Kazi yao ni kuuza vitina. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wakeni majo duond bura mano mar ODM mawuok e gwenge makadhoadh nam chumbi owuok kendo puoyo kendo siro lwedo kendo mar gwelo mano mar mama Ida Odinga kaka jambetre mar piny Kenya e riwruok mar piny mangima mochung' ne ng'iyo alwora UNEP. Kagiwacho ni lony mama Ida Odinga nitiere godo biro miyo ochung' ne piny Kenya maber e lemono. Bende gigoyo erokamano ne jatend piny William Ruto kuom golo mama Ida ne lemono. Kagiwacho ni jatend piny osebedo ka siro telo mar mine e yo makare. Joyce Oduor gi ler mathoth. Ndalo achiel kende bang' jatend piny William Ruto gwelo min odogai machon mar ODM Raila Odinga mama Ida Odinga kaka jambetre mar Kenya e riwruok mar piny mangima mochung' ne ng'iyo alwora UNEP, jotelo mopogore opogore owuok oko mar chiwo puoch gi pak ne mama Ida Odinga. E gwenge makadhoadh nam chumbi, wakini majokanyo mag ODM kotelnegi kod jaod bura malikoni Mishimboko unyiso mor margi ewi gwelo no. We congratulate her appointment as ambassador and permanent representative of the Republic of Kenya to the United Nations Environment Program, what we call UNEP. The appointment is historic and deeply affirming recognition of a woman whose life has been defined by principled leadership, selfless service, and unyielding
commitment to justice, equity, and national progress. Kagiloso e apisi mar gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir giwacho ni Mama Aida Odinga ni gilony mararieya kendo biro timo tich maber e lemo no ma jatend piny ogwele. She has been given this opportunity, and I want to say particularly at a time when environmental stewardship, climate justice, and sustainable development demand principle and people-centered leadership. She really qualified to have that position. Kando na kongole, pili ni kusema ya kuwa Kenya imepata yule ambaye kwamba sio kustahiki peke yake bali atainua uso wa Kenya nzima katika nyadhifa yake mpya na kumpatia kongole katika jambo hilo. Wakeinigo bende otiyo kod thuolo no e goyo erokamano ne jatend piny William Ruto kagipuoye kuom ting'o malo wakeini e pachoka e yor gwelogi e lemo mopogore mag telo. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kutambua umoja wa kitaifa ambao waliuanzisha baina yake yeye na hayati mwenda zake Baba Raila Amolo Odinga. Tunasema tunamshukuru Dr. William Samoei Ruto kwa kumtambua mama, hususan mama mjane, kwa kumtambua mama na kumvisha pete. Tunasema ukimwenua mama umeenua jamii nzima. The ODM Coast Women League also conveys its appreciation to William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, for recognizing and honoring our matriarchy through this appointment. Komachielo, kagiloso e romo mar oganda Luo e kaunti ma Kisumu, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' bende ogoyo erokamano ne jatend piny kuom gwelo Mama Aida Odinga e lemono kagikwedo jogo masiayo Mama Aida mondo kik yie kod gwelo no. We say a very big thank you to His Excellency the President for considering appointing Her Excellency Dr. Aida Betty Odinga as the ambassador and permanent representatives to UNEP. It is a good gesture for which we are grateful. Ana morgi William Ruto nyoro na neno boke moro ni min piny no chodne lemo moro matin mar bedo ambassador mar UNEP. Tawinjo ka jok moko wacho ni min piny kikau gino, niki kikau gino, niki kikau gino. Ji adima iye ni min piny okau gino. Magitimore e seche ma Mama Aida koro rito mondo jod bura obi opuodhe bang' ka gisewuok e yueyo mar dweche 2 e chak dwe mar 2 higani. Joyce Odur, Ramogi TV. Kopogore gi manya kwa Ramgajwanga, ogai mar ODM Oburu Oginga owacho ni familia mare dhi bedo kod twak kendo tieko ywaruok mosenene kindegi e kind thuolo machien. Koleso motelo ne romo magalamoro dichi makawuone e kaunti ma Kisumu. Omedo ni hike okoyiene duokore gi joma tindo lela. Kowacho ni twak e kindgi kaka joka ng'ato dhi loso weche duto. Mayot no to abiro loso kendo aseluongo bura mar familia wadhi bet tarik 1 mar February wadhi tieko weche mag mantie matindo tindo ma jomoko wacho be gin na joma tindo wanyiso gi nani wan waumo gi aumo wan to wan be ndalo ok ng'eny modong' ndalo odong' matin gide adenyo sa gibiro wan be wang'ulo nino law maber gin nyithindo ok wanyal witogi ok wanyal terogi kamoro mabor kata bende duokruok kodgi ni kama an ok anene mana en gima ber kuoma kaka jaduong' kendo jatelo ma nigi nyithinde e bwoye. Gwenge mamasawa wachore ni emanen siro maduong' e loch mar jatend piny William Ruto e yiero mar higa mar 2022 bang' bugo ofuku mare gi ombulu moheo milion 3. God Masawa kata kamano ne ochako bedo mapoth ne Ruto. Thuolo machuok bang' osiep mare kod jalupne machon Rigathi Gachagua bedo makech higa mokalo. E ndalo machuok mokalo, Ruto oselimo Masawa kendo yudo rwak maber kaachiel gi yudo sir mag osiepe Gachagua kaka Gadhoni wa Muchomba kod George Koimburi. Dibeni Ruto oyudo wuoche mag twenyo Masawa kendo. Chris Awino kolono wachne.
Gwenge mag Masawa osebedo ranyisi masiemo ne piny Kenya kama siasa ochomo to moloyo yiero maten piny. E yiero maduong' mokalo, yamo mar God Masawa ne okutho maber ne jatend piny William Ruto kendo miye loch tok pong'o odher mare kod ombulu mohewo milion 3.5. Osiep mar Ruto kod jomasawa ne okobudho kendo chako bedo mawach tok keny mare kod jalup machon Rigathi Gachagua tore higa mokalo. Bang' jo od bura thicho oko Rigathi Gachagua, jonon siasa ne ong'ado bura ni osiepe kind Ruto kod jomasawa bende ne orumo gi kanyo. Kata mana jo siasa mag UDA bende ne ok mi thuolo mar loso kod jopiny e gwenge mag Masawa. Yamb siasa kata kamano ne ochako kudho ataro jumbe machuok mokalo bang' osiepe Gachagua kaka jaod bura ma Juja Joy Koimburi kod jawadgi mag Githunguri Gathoni Wamshomba lokore kendo wuok e kwaya mar one term. Dibed ni Ruto chako yudo weche manyien mar twenyo God Masawa kendo. Wakenya kutoka kwa mlima waliamua kitabo even before the Gen Z ya kwamba kwa Ruto si nyumbani, na kwa Ruto hakuna makao, na kwa Ruto iko shida, na kwa Ruto hakuna matumaini. Lakini lazima tugojee siku ya uchaguzi, na ndio hii kitu nasikia one time. Sema wacha tugojee siku ya uchaguzi. President William Ruto pode ja siasa manigi mbi moingo jo siasa mora Kenya ka. Iwacho ni nitie joma go ajwa, to nitie ng'ama en kobiro to loko nyaka jwano gi kakigoye. President William Ruto king'eyo historia mare en ni ng'wech moro modhiye to lokoga kakigo ajwa. Omiyo kidhi weche mag gweng' ma Masawa noling'o wewe ka jakwago koko winjo gi winja, to ka saa koro chopo koro oloke ma jok obedo confused nikech Gachagua manyo koko ni nigi jopiny ni ene mo defend piny Masawa. William Ruto nyodhi kode yiero mambere North, ineno kanyoloe oloe moko dhi kata campaign uru mana jalupne. E kaunti Manyeri ma en thurgi Rigathi Gachagua, Ruto ne oromo kod jotelo mag UDA maromo 17,000 kendo yudo sir mar achiel kuom osiepe Gachagua Mangita Gidel Mutahi Kahiga ma en gavana Manyeri. Hapa ni nyumbani, hapa ni kwako, na hapa tuko karibu, tumekukaribisha. Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema 2 term. Okang' makamano osekelo penjo mapek e wi mbi mar Rigathi Gachagua e gwenge mag Masawa motelo ne yiero maduong' mabiro. In my view gilokre nikech onge gima gineno kacha. Ing'eni nyalo luwo ng'ato tiyudo ni luwo mana Pepper Tiger, ng'ama gaga koko to oonge strategy, oonge policy, oonge ideology, oonge program, oonge thoche be. So jotelo ok ne future ir Gachagua. So ka ging'iyo to gineno ka future ni mana ka William Ruto ka. Emana ng'eny gi we Gachagua ringo dok ir William Ruto. Gachagua en gimiluongo ni a receding power. En gima rumo. Chalo koth macho. I want to confirm that the mountain is not drifting back to Ruto. They left that house and they are determined not to go back. In Kikuyu they say, hawezi rudisha kidore kwa chimo abako uliweka ukaumwa na nyoka. Kweth mabalo kod sirikal bende oseketo geno magi duto kuom gwenge mag Masawa e chenro margi mar golo William Ruto e loch. Dibed ni mae ligangla mar William Ruto mar tiko kweth mabalo kod sirikal kose. Gachagua no ema koro rumo nikech joge neno ka ringo we. Jopiny we, jotelo we. Now, kapo ni Gachagua ni ema nyo the bullets, the silver bullets mar opposition matiko William Ruto. To ema koro rumo cha. Iwinjo. Koro en bullet mane ma jogi nigo against William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakorongo jonko pogrogi mano bende wami weche mamoko mabende motelo chien kanyo mano kotenre kod romo mano mar Uganda Luo e kaunti mano ma Kisumu. Mana kinyalo kinam na sigana makamano jotelo mag ODM hoyango chung margi mar siro Oburu Oginga kako gai mar dundo bura mar ODM. Kabende gika uthulo no Nyakorongo jwang mar kwaya chiel mar Uganda honagi kaginyuako lwedo esiro lwedo Oburu kaka jatelo. Mabende biro bedo ka nyiso gi yo magiluo kotendre kod chung mano mar ODM e yiero mar higa mar 2027. Millicent Adhiambo miwa mathoth. Nyakorongo jwang sigana makamano waburo bedo kwa mi bang yo matin katika mano dakika hoskadho 20 tok saa achiel mano mar otieno. Moko kuomu benani nokosedonjo ka hinya ote mabendwa yudoka en kaluore kod romo mabende notimore kaluo duche makawuono ka bende haneno ni utono njes iwacho ni RAMOGITVLIVE kendo higeno ni ODM biro bedo kaloso odege kanyakla. Ata otieno hinbe nitiere gwenge mag Sondu iwacho ni romo makawuono bende ne yuore kendo twak no bedo heyo makare. Nyakorongo jwang dakika hoskadho 20 yinwa mar mondo mioko yo matena waduogo kod weche mathoth mabendwa ikonu e chenro marangi chwelo. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ntie date moro mana dhie, koro ntie weche ma puonjra. In, idhie date? Rich matin. Onge ng'ama nyalo bet kodi kuom dakika achiel. Koro nyako mane manyalo dhi kodi e date? Revisha ushinde. 500k can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year starts asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Jatend migawo mar thieth Aden Duale odok ne chenro manotimore mano mar ndiko jotije e chenro mar SHA. Kwacho ni ndiko ji notim ka oluwo chik ma ok siasa. Duale kalose gwenge mag Garissa wacho ni en owuon ne okotim ndiko makamago e kinde ma ywak osewuok ni jomondiki wuok mana e dhoudi ariyo kende pachoka. Wacho ni apisa biro bedo ka nono matut kendo ndiko oganda e lemo mopogore opogore e duol mar SHA bende notim. Every Kenyan will be given an opportunity by the Social Health Authority based on his competence and qualification. And in employing these Kenyans, Article 10 and the public service guidelines will be considered to make sure all regions, all communities, and
all religions and all gender are given equal opportunity. And I don't interfere with how SHA recruits, how Kenyatta Hospital recruits. They have got boards, they have got management. But the concerns of Kenyans will be addressed. And as a minister, the buck stops with me. Ngata chelo yangine witongimane tok tanka muoch kendo mako mache ya payama Southern Bypass egwenge malangata boma ma Nairobi. Tanka no wachore no bayoyo kendo tumo simiti mana nitiere batha paya kama bange no tumo rigi kod lori moro. Tendo bila egwenge malangata wacho ni lori no gisetere sendo bila margi kaduol marango weche mag maute pachoka EPRA biro telo eneno ni trailer no ogol e wanga paya no. Kar sangwen kod dakika 25 e apaya maduong' ma Southern Bypass mayudore e gwenge malangata boma ma Nairobi, tanka mawuok ole Sereni kochimo gwenge ma Kikuyu notuomore rigiri kod lori machielo mane wuok Kikuyu kochimo ole Sereni. Matok tanka no bayoyo kendo tuomo simiti mane nie batha paya. Chal mano miyo mako mach kendo muoch. Nimeona hiyo gari ime lose control kutoka hapa ikatembea pavement. Kufika hapo mbele imekutana na lori ingine, trailer ingine ikagonga kichwa. Alafu hii ya mafuta imeingia chini ya kichwa yake, imeingia chini ya tunnel. From there moto imelipuka. Tok mach dok piny, joneno mane ni aluorano nochopo marango chal drepe mane riembo nyamburko go. Kuom hawi marach, dreba mar lori no nowito ngimane ka mar tanka to nochikore kendo norese molau kode kar thieth. Anyuola mar dreba mar tanka nochopo ka gin gi lit mathoth matemo fwenyo ringre mare. Baada ya moto kuisha, tumeenda tukaangalia pale, tumeona kama kuna moja ameungua ndani ya gari. Na tangi yangu pia imeungua. Of the vehicle that was coming from Kikuyu general direction. The driver of the vehicle that busted and was carrying jet fuel, fortunately sustained injuries. He was rescued and taken to the nearby hospital where he has been treated and is now in fair condition. Geche moko adek bende mane iluoke kaluoko geche machigni gi kanyo ma masira no notimore bende no mako mach kendo kethore. Kaluore gi osipidi magwenge malangata Pius Mwangi gisegolo lorino kendo terete sendo bila mar chako nonro. Kaluore ni trailer no notingo mauta mandege, duol marango weche mag mauta pachoka Energy and Petroleum Regulation Authority biro tele chenro maneno ni ogole kanyo. With the assistance of the owner of the vehicle, one of the trailer that was involved in this particular accident, we have already cleared. One of the trailers has been moved to the station for further investigation. And the other one, we are also waiting for the owner. Now, because it has the tank has fuel, the EPRA team are here. They now take the lead on this, and we are working closely with them so that now we can clear. So it's a matter of time. We're also going to ensure we clear the road. Mwangi omedo jiwo drepe mondo bed motang ikinde magitiyo gi apeini mopogore opogore pachoka kendo mondo gilu chike mag apaya kaka dwarore mar gengo masiche makamano. Our drivers to be very careful when they are using public roads because you know, like this one, Southern Bypass is very busy and a lot of vehicles normally use it. So my urge to the drivers is to be extremely careful, and I believe for you to be on a public road, you are trained. Let them to follow procedures the way they were trained. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Japuonjre moro e skund sekondar ma St. Marco Bambo e kaunti ma Kisumu kwayo kony mar lwedo michomo tok masira mar miruti ne chodo oko lwetene. Eric Onyango, japuonjre ma jaklas 11, koro ok nyal timo gimoro amora owuon kendo chuno mondo okowe nyaka kuonde duto te kaka cho. Gino makoro keto mudho e geno mar ngimane makiny. Reporter marwa nolimo Eric e skul no kendo kolono lipodne. E skund sekondar ma St. Mark's Obambo odonja klas mar Form 3 Shiners. Ka klas dio nyime. On the right-hand side, we had to give half. Japuonjo dich puonjo kwano ka jopuonjre winjo kendo ndiko. Mak mana nitire japuonjre achiel e klas ne mapoko chako ndiko. Eric Onyango ok nyal ndiko ka jowadgi kalore ni onge kod lith lwetene. Mondo miyo ndiki nyaka twene gimoro machalo mibao gi selotep e kasone kalam mondo nyal ndiko kata mawiye wiye. Rawera nonyuol nyathi maonge ng'ol mana ka jowadgi mamoko ka.
Gima kata kamano nolokore dwe mar adek higa mokalo, kama noyude masira mar muoch miruti, e kinde mano kwaye bungu machiegni kod dalagi ma bende nitiere Obambo. Ne en tich ariyo. Eric no owuok kodhi kwayo diek. Noyudo ka en half term. Koro kano dhi kwa diek, to wan ne wang'eyo ni en kama okwaye diek. Koromo godhiambo, to awinjo mana koko. Bende noyudo be ka onge dala. Iyo makuma nadhiye. Ni min Eric ohinyore. Eric ohinyore matek. Koro apenjo ni Eric ohinyore nang'o? Ang'o mohinye? Ni Eric Murutu ogoyo. Miruto ogoye go. Tadwoko ni to Eric Muruto ogoyo. Eric mowuok gi diek nodhi kwayo diek. Muruto ogoye kanye? Ni Eric Muruto ogoyo malwete ne ochot. Min Eric lero ni Eric noringode od thieth maduong' ma jo TRH, kama nothiedhe kendo ng'ad lwetenego manohinyore mokalo. Nabedo gi buok mana ywak mawacho ni nyathina manye riek e oda kama, nyathina manye ang'e ni dhi gola oko. Nyathina ni nyocha riek. Koro nyathina ni otimore nade? Nokabedo gadier ni Eric lwete ochot. Naringo Rasia. Okawa gi pikipiki kadhi Rasia. Ayudo ka nyathi lich, nyathi ywak, nyathi rem ramo, nyathi lwete ne onge, jowadwa. Nyathi rem ramo, nyathi ywak, remo lich. An nokachopo kata kuma nyathi nitie, imaka maka ka ywak. Tok thieth, Eric noduogo pacho, mak mana ni koro ok onyal dago ngimane machon. Eric odok molokore nyathi matin, manyaka konye dago ngimane mapile. Ok anyal dhi kamoro e yo mayot. Nikech nyathino en nyathi ma ane matere cho, ane mapidhe, law ane malwakone. Gimoro amora ane matimone. Ok onyal timo kende. Koro nyathi be penjore ni to abiro bedo gi lweta machieng' moro natime gimoro kenda. Kata ka ndala ok anyal luok. Nyaka mamwe ma e chiro mabiloka. Kata ka gaginene. Kata ka ginene achiemo. Okanya chiemo, arite mo obimo miya chiemo. Koro mane makale pateka ahinya. Kata obedo ni masirano nokelo ne Eric ng'ol mochwere, nodagi dhi e skul mar jomong'ol, gima koro miyo tend skundni nywako maneno ni oyudo kony mar dago ngimane makare e kind jowetene manoseng'iyo godo. Nwaneno ka en gi nodwaro kabisa bet e skul, omiyo nwayiene mondo duogi. Kendo nwayiero nyithindo moko mosiepene mane nie klas gi mane nyalo konye. Akanyo osebedo nyathi ma jachir kabisa. Kendo osebedo kosomo kendo timo gigo monyalo timo. Rem Eric ni godo, kata obedo nolosne gima jole ndiko, en gima nyako yud kony mar wako kendo golo, kendo ok miye thuolo maber mar somo kaka jowadgi. Gino makoro miye kiondko kalore ni onego tim penj maduong' mar KCSE ga manyien. Gima otiyogo ni ok mi ondik piyo. Koro seche moko iyudo ka jowetegi osetieko to en nyaka mede time mondo tiek kata somo kata gigo mitime e klas. Gima tek en kata ka ne klas jie goro jie timo practical an koro kanya timo. Gima lit ni kata mana dhi konyore chom, gima en gimo pondo ne dhano, sani Eric nyaka kow gi jowetene. Kata ka uk ni wandiko no, Eric bendiko. Kuwa uk no dhicho, Eric bendiko. Suppose sani koro pek mantiere ni Eric ok nya dhicho ka ng'ato ok odhi kode. Kata dhi ni odhi kaw chiemo no ok onyal dhi ka ng'ato kodhi kode. Nya ng'ato dhi kode. Koro pek Eric ntiere go. Sama ng'ato gi kode machiegni onyalo kata hinyre koro. Ka olang' madhi chiemo oywak, Eric ok nyal ringo oko, nyaka orit ng'ama golone gimo bawe lweteno, mabiro dhi kode oko, konye kawo chiemo kendo pidhe mana kaka nyathi matin. Kata obedo ni nowito lwetene, Eric ni kod chuny motegno, kendo sama waloso kode obuonjo mar nyiso geno ma en godo e ngima. Mokwongo ka ni gini osetimbre na ng'eni gi ngima na osechung'. To nadoka abet piny maparo ni mai e gima ngima na nyawuoke. Mai kama ngima na onyawuoke. Nitie jowetewa mang'eny machal kama koda. To ngima gi pod songa. Koro akopigi. Koro komiya ni ok abed gi stress mang'eny ni
ni ngimane oserumo. Karavara ne ikore ne piny maduong' mar KCSE ga manyien, kwayo maduong' en mondo oyud lwedo michomo mondo bi onyal timo penje kendo chop kare lek mare. Gisani to koro nyathi osechango. Koro wadwaro mana lwedo no wono wacho ni entie to beche tek. Ok wanyal yudo. Kuonde moko awinjo ni en $1,300,000, moko be awinjo ni en $2,000,000. Koro kata gima dwa usi mwadwa nyiewo godo lwedo no onge. Honorable Rosa Kinyibuyu ama seneta wa Makisumu ngiwe Tomo Jienda ne okonya. Lek mar Eric koro nitiere lwet joma chunygi ler manyalo konye yudo lwedo michomo. Kageno mare ni lwedo go biro miyo dog dago ngimane mane nitiere chon motelo ne masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakoro mga juanga poch gi pak ne Eric Jakinda kendo poch gi pak ne ji duto te mabende konya hinya skul kama intiere ji duto jopuonjre duto te maneno ni Eric osomo e yo makare mar chopo lek mare. Geno mara ni lwedo michomo obiro bedo koyudo. Kopogore gi mano, jotelo mag ODM oyango chung' margi mar siro Oburu Oginga kako gai mar duond od burano. Bende gikawo thuolono mar kwayo achiel mar ogando nagi ka ginywako lwedo e siro Oburu kaka jatelo mabiro nyiso gi yo mabende gibiro bedo ka giluwo. Kotende kod chung' mar ODM yiero mabiro mar higa mar 2027. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Romo makamano mane otisi ni mbaka jokanyanam. Ne okelo kanyakla oganda luko wuok kuonde gi kuonde kamoting'o jodong luo, jodolo, jotelo, rowere, mine, jogo mane gi ng'ol e kind jokanyo mamoko. Picha mako ka johera mag ODM kod jokanyo mopogore ne oyoro kar romgi mar riwo paro kendo lalore kotenore kod kuku mar romono e wi chung' mar ODM. Kane giloso e kinde romono, moko kuom jotelo ne otelo dwaro mar bedo e twech achiel kaka onagi ka gigolo siem ne joma temo kelo pogruok e ODM. Odiochieng' makawuono party leader wa miluongo ni Senator Oburu Odinga oluongo wa mondo wago mbaka ni kaka waneno kaka piny ringo ni wan kaka oganda wanyalo chiemo kure. Kaponin ka inonagi tisegolo pala duok pala e olalo nekech wan kaka joluo wan nyithi ng'ata biwa ng'ata achiel nyaka wabed kanyachiel. Daktari tiji maduong' mogik en tij ogai mar siasa. Ng'ata manok okele iye ka. Senator Makisumu Tom Ojienda kod nyawadgi ma Homa Bay Moses Kajwang' to jiwo oganda luo mondo owuok motegno mar chungi Oburu Oginga kaka ogai margi manyalo tayogi e tero ODM nyime. One thing as a community, we must support Dr. Oburu Odinga together with the leadership for this community to lead this party to the next phase. Ayie gi agenda mano pedh kawuono. Kenda ayie ni jatendwa mar siasa en Daktari Oburu Oginga. Gavana ma Migori Ochilo Ayako to ne omedo paro ne jokanyo ni ODM ok en mana mar onagi kende to riwo oganda mathoth e konde duto ma pacho ka jakom ODM Gladys Wanga to ne oyango ni Oburu ema nosesidhi kende manigi rieko mar tayo ODM. Wadwaro ni kopogore gi riwruok ma wadwa riwore to wapoto bang' Oburu Odinga kamiendi yakawino koganda ni bang'e. Jomoko wacho ni Dr. Oburu Oginga ang'o mi ukete to koro bedo ng'ama ng'ongo. Leadership mar party ok en mpira migwe pap be ok en amen ma ji makore. En rieko mikete wich. Jotend migepe John Mbadi kod Opio Wandayi korka korgi ne ojiwo mondo ODM onyis chia mar kwe makende kod bidhruok mabiro konyogi donjo e lalruok gi UDA kod teko modhuro kaka dwarore. Party mar ODM en gi jatende miluongo ni party leader ma en Oburu Odinga ma ka okidwa luore to mokwongo ichayo chama mar ODM to kendo ichayo oganda luo to in bichari kendi wuon. Omiyo ng'ama wacho ni
koro ng'ama kia gima wacho. Yiero mabiro ipango sani, tipange kotelnwa kod Dr. Oburu Oginga. Eromono, rowere ma joluo mantie e duond burano bende ne owuok oko mar nyiso ni gin bende gibiro bedo e tie Oburu Oginga e kinde duto ka gin e siasa. Kaka jomatindo ma nyithi onagi, wasiri kendo wami teko mang'eny mondo ibedwa party leader mar chama mar ODM. En gi experience mar riwo jo ODM te to gi the community mar joluo te. Oburu Oginga to kane loso noko ni en noyudore kaka ogai mar ODM tok tho Raila ka okwayo mana achiel mar onagi kod sir mathoth kowuok kuom jotelo kod oganda joluo mondo onyal tayogi koterogi nyime kuma ne Raila dwaro. Raila nowadwa to kuwuoche ne to ncho duong'ie modwa hingo ji mang'eny kata an bendo hinga. To kata kamano nyocha wacho ni okanyal yie ni mondo kuto tuom chonga kaya omiya. Un kako ganda na oganda mar joluo. Un ma unyalo miya mijing'o gi teko mar dhi nyime kaka party leader mar ODM. Romono orumo gi duol achiel mar riwruok kod siro Oburu Oginga kaka ogai mar ODM ka gitimo ikruok motelo ne chako lalruok gi riwruoge siasa mamoko mopogore ahinya to UDA motelo ni yiero mabiro e 2027. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jokanye sekta mar somo e boma bul mar od lamo mar Pentecostal Assemblies of God bade makisi. Sani koro kwedo kweth jo siasa moko machano kendo seyo monj mago mag jopuonj madongo mago mag sikunde kitudo gi duoko marach mag penj. Kane giloso e boma makisi, jopuonjego mago mag sikunde mag PG mawuok e sikunde 88 e alworano nosemo jogo marwako siasa e weche somo ka giwacho ni mano e gima nyalo rocho somo mokalo e sikunde mathoth. Ne giwacho ni jopuonj mathoth motelo ne sikunde osechwalo ng'ur margi e wi buok mano mar ngimagi to moloyo kokalo e yore mag mbui nyaka ne land duok penj mano mar duong' mar KCSE. We looked at is the performance of examinations and other church activities within our sponsored schools. Some persons wanting to appear like they are fighting for education, but anyhow trying to tarnish our schools in the manner that they didn't perform very well in the examinations. Play your politics somewhere where your politics will be valid. Otherwise, at the school and in educational matters, please keep off our parents. Even if the responsibility is on the government, let us as parents, support education. You are given everything, including admission, including everything. Then you request for transport to take your daughter, your son, to another school. Where are we taking the nation? Our MPs, if there is money that can be set aside for purpose of supporting school development and also the children in school, we request that they do so. In fact, we know that our politicians are able and they have the goodwill, they can support where possible. Miga mar ohala kod keto mwandu koro dwaro ni oruma piyo chenro mar duoko ne kembe omenda mar value added tax kata VAT kaka yor jiwo dongruok mag kembe kod nyayo chenro mag keto mwandu e pachoka. Kalure ko jatend miga mar ohala Liki Nyanjui deko duoko omenda go masani osechokore mochopo bilionde koro thiro geno mar joket mwandu kendo miyo chenro mag dongruok ok dhi mbele e yo makare. Mai biro e seche ma jatend miga no mar ohala owacho ni gitemo mondo ginono omenda mar VAT ma ichulo ne mwandu ma itere pinje maoko ka achiel kod poro wach gi duol machoko sure pachoka kiare mondo nene omenda go oduok ne kembe go mapiyo. Our business amendment laws that should be getting to Parliament by February when they get back. But ideally, we would want to reduce the VAT for our export companies so that we reduce the burden, the financial burden and the cost of finance to these companies so that the money that is otherwise held by KRA with every month of returns can now be paid directly, or at least we can reduce that liability, and therefore they can expand.
Nyakorom gajon dakika 44 tok sachiel mano marutie no puoch gi pako dhine min piny mano ote mor kanyo gi odaw meja. Ntiere ote moro kama bende or gi Denis Oruko kanyakla kod George Odago mano mar disciples dutote kantiere e county mano ma Kisumu gwenge mag Kiboska Julu. Gin bende giwacho ni moso dhine heri kendo puoch gi paka lure koda somo kendo kinda mentiere godo. Dakika 44 akoyo matin haduogi weche mag tuke kik dhi mabor. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Koro inibira jikon kae mondo iket chiemo maber mapad ne tedo eka mondo iket nyinge e nyim mama donge ha Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakorom gajwangi tuke mag ligi maduong' ma pacho ka ma bende nogodo chieng' ma kawuono. Gor Mahia noloyo Bidco United gonde 2-1. Komachielo tim mar APS Bomet odhi amodhi mar gonde 3-3 gi Shabana. Eka e tugo machielo Police FC oloyo Mara Sugar gol 1-0. Posta Rangers bende wuok amodhi mar gol 1-1 gi Mathare United e tugo ma bende nogodo chieng' ma kawuono e kaunti ma Nairobi. Sani koro Gor Mahia otelo gi point 36 kiluwe gi AFC Leopards mantiere koda point 33. Ebeneza Sifuaikum ambaye amepenyeza kabisa. Kati inaletwa ndani huku. Bado nafaa. Hii theluji wameizoea Kogalo. They are used to being on top. Sidhani kama kipindi cha pili hatujacheza, tumecheza. Manake referee akiongeza dakika 9 inamaanisha tulikuwa tunacheza, inamaanisha tulikuwa nalala tu. Kipindi cha kwanza ameongeza dakika 3, kipindi cha pili ameongeza dakika 9. Na kwa hizo dakika 9 ndio tumeconsider. I think after 7 minutes to consider. In the second half, we made some subs, which was good from our technical men, in a way to still attack and also look for the goals. And eventually, it happened, and so we are very, very happy. It's a good win, a good fight, and we can only be glad that it went through this way. But Kopogore gi mano, tim mar Nairobi United kwano mana seche motelo ne tugo margi mar adek mar group stage mar CAF Confederations Cup e kindgi kod tim mar Azam ma Tanzania. Naiboys nolo e tuke gi ariyo mokwongo bang' mago mag group stage mana kaka Azam. Naiboys ni kamarach ni mar e group ka group ibiro dwar mana timbe ariyo kende madhi nyime. Kanyaka sani, Nairobi United ntiere thuolo mar 4 tok Wydad, Manyien kod Azam mantiere thuolo mokwongo nyaka 3 kaluwore kamano. Kocha Salim Ali
wacho ni giseketo ikruok makare mar loyo Azam. But what I've learned from all those matches from the players that I've played against, I think it's just a little bit of, let's say, to me, I can step up because I've played against so many experienced players. Can see like the game for Dad played against Bakasu. It was such a great opponent and a tough one. It's one of the crucial matches that we are having this beginning of the season and the year. And I believe the players, they're in a good shape. They're eager to work. They're eager to get their first win in this Confederation Cup. And I believe tomorrow we will have very positive results in our team. Nyakorongo jongi kanyibedi makelo we giko mar ang'ich welo rituru masani manatai nyinga Sharon Ongao nantiere ka gi Liz Otieno mabene na konyo wa eloko wach warad kanya kono romo seche mago imore kar sa 3 mar otieno rituru masane.